Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamara mara maintie janeno mar Lolwe TV amosi ni oimore kageno ni riyo maber kabende en ngeso machielo mabenda ka thuolo mar rwaki chenro mar ohala gerruok kawanyono ne dala mar Nyalenda kaendi Kisumu mabende an gi wendo kaendi mabende wada puonjore godo e yor ohande motimo. Arwaki ni machiegni nyinga Millicent Adhiambo. Machiegni wendo na makawuono. Erokamano, an kiluonga an David Oloo. An wuod Asembo. To atwang'o wuoche, tija en tich mang'eyo en mar wuoche. Koro tija mar wuoche ni nachako kapod nadhi sikul. Yes. To ka nadhi sikul to ema nachake, koro nok ang'e maber. Koro ema nogola dala mondo abi otera kos mar twang'o wuoche no. Kisumu kae. Koro atime Kisumu ka matis. Alafu achaka dok Nairobi. Otera Nairobi, Kenyatta Market. Koro kano setera kuro bende atime matis. Kendo achaka duogo Kisumu koni kendo. Ir fundi mano puonja mokwongo cha. Koro fundine ma koro puonja ma koro ang'eyo twang'o wuoche manyien. Manyalo ywayo pien. Ogi tweng'e charan. Koro kane pod an dala kucho to nang'e mana mar twang'a wuoche. Ma mok kete sol. Yes. Koro nok ang'e maber gi dala kucho. Koro Kisumu kae ema koro fundino puonja ma ang'e maber. Koro sana twang'o wuoche manyien to gi repair bende atimo moyiech kata gi luoro wuoche bende aluoro. Bags bende atwang'o. Anyalo wilo sip manyien, anyalo repair bag kata kiloko ma slider. Taketo. Yes. Koro ndalo mani dhi sikul niendi be ng'eni ka onyuol nyathi to iwacho ni bedo ga gi lek. Bende in gi lek mar bedo jakuo wuoche koso gini obira ka nikech ne chaldi ni practice ketin koso ne passion mari koso ne talent mane in godo. Ma bende lek mane in go kani dongo. Anyalo wacho ni nen kata malek na nikech an babwa ne kuoga wuoche chon. To wadwa be ne kuo wuoche. Koro an ng'ama ne kachako ng'e tij wuoche ng'ama nopuonja ne onge an ang'e kaka wadwa ne timo. Alafu mang'eyo. Koro in the process kaka ne baba ugo wadwa kuoyo niero ga bet kod ging'yo kaka gitimo koso in be ne gini obiro ni abet e chako ko wuoche. Ato wadwa ema ne abet go piny nikech babwa to notho koka neno. An babwa otho weya kapod atin na jadwecha babwa no ka jadwecha adek. Koro wadwa ni ema naneno ga kaka nitweng'o ga. Yes. Koro ema be naneno ga kaka noloso, koro ema be nakawo. Koro owadu ni ema no o take it through process mar puonjruok e kuonde mopogore opogore ni koso ng'ama nojoli mondo mi ipuonjri ibed kod rieko mathoth mopogore opogore mag kuo wuoche. Ok abiro ka Kisumu ka, to nabiro ir nyaminwa Kisumu kae. Koro nidani mondo otera e ginene tij makanika. Mondo ang'e loso gari. Koro mano no ne ni pesa ne ni malo ahinya. Koro kolure gi tij wuoche mana ng'eyo matis. Koro mane gitera ni mondo amed ng'eye moloyo kuma nang'eye no. Mano ber sana. Ere kaka ipango ga tiji kichiewo gokinyi odiochieng' kodiochieng'? Ere kaka ipango ga tiji? Ichiewo tibiro ka direct koso nitiere gino ma pod itimo kopogore kod kuo wuoche niendi? An achiewo achiewa e ot abiro ka gokinyi. Atiya ka nyaka saa madhi saa 1:30 kama kata saa 1. Idonjo saa adi?
donjo tadonjo saa 1:30 kata saa 2 mar okinyi. Iwuok? Awuok saa 1:30 mar otieno kata nya wuok saa 1, koro luwore kaka tich nitie. To ere kaka iyudo chiro mari, ere kaka iyudo clients magi? Nitie kaka iseng'eri gi kit tich mitimo nikech iwacho ga ni tich maber usore kende. Ere kaka customers yudi kendo nwang'i ong'e ni ang'o David ni kaendi onyalo ywayo wuoche manyien, onyalo timo repair gi mamoko mathoth. Mano to an nabet abeta kaka an e dho ndarani. Koro tich manatimo kabedo jaratiro. Koro man customer mane dhi ga landaga. Koro gineno kata mana ng'ato dwa ni fundi moro cho nitiere dho Tumaini kae chande maber. Terne uru wuoche. Koro an mane kaka nang'era gi tija maber. Mar ariyo nabedo jaratiro, nabedo gadier e tijno. Erokamano ahinya. Koro nyaka nichak timo tijni michako bede dho Tumaini kaendi. Be nitiere ng'ama osebiro iri ka ni puonje kata jok ma ipuonjo ng'eyo tijni endi? Nitiere jok mosebiro mondo mi dwa kelo nyithindgi mondo apuonji. Ne ginyisa ni wach korona ni mane pod omonogi matis, koro gibiro kelo. To bende nitie ng'ama ikonyori godo koso in kaendi sama wach ni idhi wuoth moro kata dendi nyalo bet malit matin, ilori alora koso nitie ng'ama iweyoga kama makoniga? Ng'ama weyo to pod ok ayudo. Koro itime ga tima kendi ma sami onge? Sama onge to awa kamano. Okay, mana kamano kaka iwinjo nendi, ageno ni kama ichope nendi pod wadhi nyime kaendi gipuonjore kod ohala mar David kaendi mano mar kuo wuoche, kaka osewacho ni tije obedo jaratiro mare osekonye oyudo go customers. Kwadhi nyime be nitiere pek miseneno anena e kuo wuoche ni? Kuo wuoche. Wuoche to nitiere pek maseneno mang'eny. Machalo kaka? Samoro customer nyalo biro mondo mi losne wuoche. To pod ok omiyi pesa. Wuoche to we kanyo mondo ilosne. Koro wuoche no nyalo budho kanyo kok obiro kawo. Seche moko bo nyalo duogo ni wuoche na ma kelo ni cha. Kaw ibedga naseng'iewo moro. Koro peke mwajabedwa kanyo but en ga ni koro customer kimwatimo ni customer kokelo ni tich. Okuongo miyi matis, min kode gadier nobudo go kawo. Koro ere kaka ikadho ga pek abila gini? For example, machalo kaka customers obiro to weni wuoche kanyo to duongo nyise ni wuoche no beda an nasenyiewo moro. Ere kaka i overcome ga pek abila ni? Pek abila mondo mi akal kore mani samobiro abiro ng'ise mondo ogol matis ma deposit. Koro ka pesa ne mogolo matis ne madhi chako nego tich kata ka nodwa na rwak ni sol. To pesa ne madhi ang'iewo nego sol komandi. Koro ka oduogo to miya modong'. Koro nyaka ne ichakra do gi pek abila no, gima isebedo kitimo en ni ka ng'ato biro to ok ilos wuoche kapok omi deposit moro amora. Kopogore nitiere customer ma koro ng'e hata bende ang'egi. Koro nitiere moro manyabiro ma losna wuoche ni. Ang' nabi kawo tin kode gadier ni customer to wasebedo go chakre chon. Taloso ne lakini ka ok ang'e maber to kanyalo loso ne komando. Erokamano ahinya. King'iyo tij wuoche ni endi bende tich ma inyalo puonjo nyithindo maya madongo ma bendi neno ka moko nitiere ma kaka wach ni chokoras, moko nyithindo moko wuok ga wuoka to gidwa ni gibed ga chokora, tie moko ma bende randa tu onge gima ginyalo timo. Be nitiere kaka inyalo puonjogi kata gima inyalo nyisogi kotenore kod tiji mar loso wuoche ni endi, ka bende en gino ma ng'ato nyalo timo manyalo konyo ng'ato? Gima nyalo nyisogi ni tij wuoche ni ng'eny ji to chaye ga. Jomoko nowacho ni tich mwatiyo ni en mana tije mag pudhe mag jomong'ol. Mok wuothi. But koro tich en tich. Tich en tich. Nikech sama ang' itime chande, bende itime mondo mi yud kaka yuto ni nyalo bedo. Koro mano omiyo kata kadiere mane pod apuonjra tich, gi fundi mane puonja tich to naneno ka en bende nodhi maber. Koro abe nagombo mondo mi chieng' moro Nyasaye okonya mondo achop kuma osechopeno.
Koro en puonj mane minyamiyo vijende mochayo tije abila gi kata jogo maneno ni tije giendi gin jogo mong'ole mowinjo bed ni timo? Puonj manyalo miyogi en mana ni tich kik imadharau. Tich moro amora in case ne manya biro minya yudo go pesi moro matin. Tiya tiya mondo miyud pesa ni matin. Bora mano ok ikwalo gir ng'ato. Tilamo ma Nyasaye to Nyasaye gwedhi. An kuma chope kawuono ni en mana lamo Nyasaye. Nyasaye mochopa kawuono kae. Kech nitie jo mang'eny mondo michak tich kamae. Kok ma Nyasaye to koyot. Kech an achako tich ka onge charan. An achaka gi lwedo mana gi sindan. Mana gi matis ma gi wuoch adek. To kawuono Nyasaye okura mendi an gi charan. Mana mang'iyo gi pes tich matiyo ni. Koro mano miwacho ni kik icha tich. Bora ni nya yudo go pesa. Mana kamano janeno mar Lolwe TV kuma wachopo endi agero ni kwanyo puonje nyaka wachopo endi ka bende David oselero kanyo ni tich en tich. Kineno ka ng'ato timo tich moro amora kik icha tijno endi bora ni onyalo mi pesa maler ma ok ikwalo kata ma ok ikwayo sate. Mana kamano telo mokwongo sekarumo kik idhi mabor kete mana kanyo waduoge telo mar ariyo ka bende wadhi nyime kod puonjore kotenore kod Ohan David ka endi mano mana mar Kuo Wuoche ka endi. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Machiegni kende telo mar ariyo mar Ohala Gerruok ka endi ka bende wadhi nyime kod puonjore kod ohala mar Kuo Wuoche ka kaka ing'eyo ni chenrowa ni endi en mar puonjruok kotenore kod gigo mwanyalo timo kata gigo mwanyalo medo e kerewa mag ohala kata manyalo konyowa chako ohelni mopogore opogore. Arwakni machiegni wadhi mana nyime kod puonjruok ka wan gi David odiochieng' ma kawuono ni endi. David, machiegni kendo. Kaka ing'eyo ni ng'ato ka ng'ato chako ga ohala mondo mi okonye e ngimane, olok ngimane, mana kaka nise wacho chien kanyo ni ohala ni osemiyo inyiewo nyaka charan. Koro kodhi nyime daher mondo ilernwa kata ilerne joneno ber ma Kuo Wuoche osekelo ni e ngimani kata kapo ni ji mang'eny to chayo tich abila ni kata ohala abila ni. Gin ber mage ma gini osekelo ni e ngimani nyaka ne itiek puonjori michak mari. Erokamano. Ber manyalo neno osekelo na ber mang'eny nikech tich matiyo ni ema chulo go kuma dake bende ema yudo kaka konyra go gi dhako gi nyithindo. Koro itoni mago kende ber ma tijni osekelo nikech gini chiewo ibire ga pile sa achiel gi nus kata sa ariyo isedonjo kari mar tich kaendi. Ok inyal nyisa ni ot kende ochulo ni idak go maber gi dhako gi nyithindo. Kwan no ni gin mage minyalo ne mondo mi jogo mochayo ga tijni endi one ni kare tich moro amora niga gi ang'owa nengo ne. Tich moro amora kelo ne ng'ato ber e ngimane to mana kitiye kihere kikete sinian. Tijni asegero go nyaka ot. Asegero go nyaka ot dalawa. Koro anyalo kwano. Koro tijni nitiere seche moko ma bende ober kaka jua kali. Nitiere seche moko ma bende jua kali dok chien. Koro sama jua kali ber to bende watiyo kode kaka ober. To ka sama be jua kali rach bende wakawe kaka orach. Mana kaka isewacho ni kaka jua kali ne tijni ber rach boracha. Isewacho kanyo ni janeno nyalo neno kanyo kata jogo mochayo tich abila ni iwacho ni isegoro kode ot dala
omiyo bende ot midake town kaendi ichulo. Dhako bende in go gi nyithindo, to kang'eyo kada tijni ema bende konyi e chulo school fees, keto nyiewo chiemo, timo 1 2 3 kaka irwakori. Mago te tijni timona. Mago te tijni timona. Pod an gi nyathi achiel, school fee matin awach malong'o. To onge an gi janasari. Yes. To dhako nitie gima timo koso embo depend mana e tijni endi. Ato sama en ga dala to en gi biasache moro, but ka wan kode koni to mae gima konyowa kode. Koro gisani un kode ka koso en dalo oriembo biasache no? Gisani to nwasedok kode dala, manyawe gi dala koro oriembo biasache no. To daher mar ng'eyo ni biashara no in ema ne yawone kokalo kuom tijni koso? Biashara na ne mana yawone. Kokalo kuom tijni? Kokalo kuom tijni. Ang'eyo ni kanyo to kida wacho maber lati iwuoyo weya ke jachir mondo wang'e ni tich kuo wuoche be en mana tich, kata obedo ni jomoko ochaye kamano, mondo ong'e ni kata imbe isebedo kitime, oyawo ne chiegi biashara, ogero ni ot, omiyo ngimani dhi maber. Emomiyo ka penji penjo gonde kik ine marach, emomiyo ka penji mano to iduoka duoka ke jachir. Koro korona kano donje pacho kaendi, korona noduoko ohendni mang'eny chien. Akia ni mari ni be korona no affect yo mora mora? Ato mara ni to korona ok tang' awach ni affect, lakini no affect tije ji mang'eny. Koro noyudo ka nitiere kasembe na mane tiyo tije moko mane dhi mondo tich, dhiga tich. Koro yudo ka tije gi nokethre ne gin. Koro yudo ka kuonde mane gimondego gidhi gi wuoch. Koro yudo ka sama korona nitiere ni koro wuoch go girwar kech kuma gidhiye onge. Koro mago e achiel kuomgi ma koro tich nodok chien niwach korona. Koro ji mang'eny nok ne dhi tich. Koro kata in be kaluwore gi jogo no bed affected gi korona, in be tiji kata ohandi ni odok chien nikech koro nok yud customers mang'eny koso mano onyisa ang'o mitemo wacho? Nodok chien nikech ng'eni customer kobiro eka an bende ang' nayud gima dhi chame ot. Yes. Ka customer kobiro ting'eni an bende gima ang' acham onge. Koro mano omiyo wacho ni tije ma korona no oketho tich matin. Yes. But koro nanya yudo ga matin ema tijwa ni matis minyalo dhi chame ot ok nya tamore. Kata tek manare anya wuok kata gi 100 mora gi chame. Kapok na wuoga ne tija ni. To nyaka ni chak kuo wuoche, be nitiere midhiero maduong' kata mapek maniseradogo godo ma omiyo ni gombo uweyo tijni matin idhi yue dala kata imanyo ala moro machielo itimo? Tijwa ni to mana kaka en no, nwabete nokwongo nabete shed moro mbele kae. Koro shed no kana bete to diere mane imuko mok ne dwaro kibedni e dho barabara. Koro waka nomuka to nochuna bi abete tie yien. Koro tie yien kanyo sama koth chwe to koth ang' ne goya. To chuno ni ang' na wuogi. Ma sama koth chwe ok ang' ati. Koro kumoro malong'o manya bete ne onge. Mage achiel kuom gima naneno. To koro ere kaka nikadho badhono ma ok no ochopo ni iloro idhi bede dhot kata idok gi gige ni idhi tweng' e dhot? Ere kaka nikadho badho mani wuok e tie yien kanyo ma igero odi ni mochalo kama masani koro itiye? Koro tie yien kanyo gima nobedo ni an ok ginene, an ok kuma nantiere ni ok nen kara. Sabe nabet abeta bora ni an ayude. Koro ne wadwa chako mondo waged gi chien koni kaka nosemuk kuonde gogo. To gero kuonde gi nok ne tich mayot. Omiyo kuma ntiere ni to en kara matiang' awacho. An bende rent. Erokamano ahinya. Koro ichajoga kuo wuoche pesa? Kuo wuoche luwore gi kak winjru gi customer. Tiere wuoche miluoro inyalo go kata nengo 80. To winjruok bro chopo kata muchope 60 bob. Kata eri kwa mani nyalo go ne ng'ato to samoro ntiere ng'ama en ogolo agola oko samoro ne en go.
koro ubro gola kaka nuwinjoru. Samoro ntiere kaka nuwinjoru to kasa mobiro oting'o kofuke ni piny. Koro chuno nang' nuwinjang ni kama en godono mondo mi kiny ochako duogi. To ka ok uwinjoru maber ting'eni odhi adhiya chuth, kamano bwach ni kare in tiji teko. To bende aneno wuoche manyien mag nyithi sikul kaendi. Magi manyien ma ng'ato biro ni David adwa ni ywana wuoche ne nyathi. Ichajo pesa di? Ere kaka iywayo wuoche manyien mabedi to ichajo gi pesa di? Luwore gi tielo, number size koso? Wuoche to wakiro ta bei marom. But koro luwore kaka wawinjore kodi. Wuoche aketoga aywaga wuoche gi 1200. But tiere customer moro manyalo biro na nyaka ne kata mana 1100. Koro luwore winjruok wa kode. Koro puonj mogik minyabino janeno maneni kawuono kotenore kod tiji miendi kata jalno magombo chako ohala, ng'ano magombo chako ohala ma okia kaka ochaki, kata vijende mane dala, nitie vijende mang'eny marandaranda tu moko donje kong'o, ok gidwa tiyo matek. En puonj mane minyalo miyogi, to sama imiyogi puonj no ing'ina kamera ni? Kamano an puonj manyalo miyo ji duto te, Nyasaye ma loko ngima ng'ato. Mokwongo nyaka iket Nyasaye mbele kidwa chako biashara moro amora. Nikech kok iketo Nyasaye mbele to ohala nigi pek kuonde mopogore opogore. Nikech en ohand lal gi yuto, samoro iyudo samoro be ok iyudo. Koro kok iketo Nyasaye mbele inyalo koso kawuono to kiny iwacho ni an koro ok adogi ga, neno ko ohala no tek. But kiketo Nyasaye mbele to kata tek to iketa mina to Nyasaye biro kalo kodi. Koro kapok watieko dong'ang' ni miwani inyalo yudi nade, ng'amo neni sani, ng'amo winjo ka story ne stochi odonjone kata sigandi odonjone, ng'ama be gombo kelo ni nyathi mondo puonji, nyalo yudi nade? Inyalo chiwo namba ni mar simu kata gi kumi yudorie, kumohala ni yudore, mondo jogo madwaro lalore kodi kando tok interview ni endi nyalo manyi. Erokamano. An namba na en 07 97 81 47 68. Mano namba minyalo yuda, kata kapo ni ok iyude namba no, ibira Tumaini opposite kae, sulwe kae, tidhi nena kanyo endo. Kata kipenjo na dwaro fundi matwang'o wuoche opposite Tumaini, ibiro penjo ng'ata biro ng'isi. Mana kamano ne janeno mar Lolwe TV odiochieng' ma kawuono goero. Kamano ne jogo mobedo kodwa e chenro ma okawo puonj. Ageno ni nyaka nwachaki nyaka sani ikawo puonj no endi kendo ipuonjori gi wuodh David kaendi mar ohande mar kuo wuoche. Kamano aweyoni warom rungeso manyien, orito masani. Nyinga ne Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato.